Ago erokamano Nyasaye e Jumapili machielo kendo gokinyi sani ma Nyasaye osetimona thuolo kendo mondo ayudo e TV mar Lolwe ka chaka tudra kod achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV kendo Nyasaye omiya thuolo mondo wachak wawinjre ka wapuonjre kendo kuom wachne mwabiro somo ndiko gokinyi sani bang'e ang'wana tiek kodi ka walamo kanyachiel kendo ang'eyo ni nying Nyasaye moketa e studio ka dhi yudo duong' nikech nitie ng'wono modhi timo na ng'ato ka ng'ato mosebedo piny mondo winj kendo chik ite wach modwa puonjo sani. Nyasaye osetimo maber kendo aseneno ka jotich Nyasaye osepuonjo wach Nyasaye ka kendo wasegwedhore kata in bang'e ni segwedhori odi kanyo kuom wach Nyasaye ma jotich Nyasaye oseyalo ka. Asewinjo Bishop Nerea koseyalo kendo Nyasaye mondo gwedhe kuom wach mopuonjo gokinyi sani. An be Nyasaye okela an be adwaro mondo achaka puonj kuom wach ma Nyasaye omiya gokinyi ni. Mane momiyo akwayo thuolo ni mondo ichak ibed piny e dakika matin ma Nyasaye ochiwo na mondo abed e studio ni mondo ikaw mumbi e lweti nikech wadon wasom wach moro matin kabisa to kanye kama dana puonje wach mi in be dhi konyi. Kendo Nyasaye ogwedh TV mar Lolwe kuom thuolo makende ma gimiyo wa jotich Nyasaye mondo wayal wach Nyasaye TV kae mondo in be ken yudi kanyo to wach Nyasaye ochopni mondo be igwedhri kendo in chunyi ma dwaro Nyasaye mondo konyre. Nyinga an Bishop William Abol aja Lego Murmalanga e piny Siaya County. Gisani tadak e piny Nairobi ka. Adwaro ni mondo wadhi direct e muma madwano asom en muma be seche mokise somo asome muma ma jo Korintho mokwongo achiel matindo tindo 18 kanye madana goli wach madana mondo awuoyi gokinyi sani adona awuoyi kuom Wach Msalaba ma nokelo warruok no piny kanye madwa some wach matin no mondo apuonj wach ma awinjo ka chunya miya gokinyi sani. Koro wasome Korintho mokwongo achiel kwan matindo tindo 18. Muma wacho kama: nikech wach msalaba en fuwo ni joma lal to en teko mar Nyasaye no wan mireso. Nimar nondiki niya, na keth rieko jorieko na dagi ng'eyo jong'eyo. Mane wach masomo gokinyi madwani mondo awuoye sani kawuono adwani awuoye wach msalaba ma Yesu wuod Nyasaye noting'o kendo nogure masto notho e msalaba mo ike to chier bang' ndalo 3 mokelo geno joma geno nolal nigi. Mae wach madana wuoyi gokinyi sani nikech ang'eni seche moko be sewinje sesome ng'eye kata kamano adwan mondo iwinj wach ma Nyasaye miya kokalo kuom wach ni gokinyi sani nikech nitie gima miyo Nyasaye dwoka mondo achaka som wach ni kendo. Muma wacho ni wach msalaba en fuwo ni joma lal to en teko mar Nyasaye no wan mireso. Tiende ni wach msalaba en msigo kod chandruok richo mag piny ma Yesu wuod Nyasaye noting'o. Mandike mo mar Isaya 53 no oseting'o chandruokwa kendo oseting'o masichewa. Mano Yesu. Koro msalaba gimomiyo Yesu ne ting'e kich ka ochwe dhano kete puothe Eden to jachien nowuondo dhano morwako dhano e richo. Ma chandruok, tho, tuo nodonjo kuom dhano gima ne onge ka dhano ne pok otimo richo. Richo no nomiyo Nyasaye nowe dhano ma dhano dong' ma onge Nyasaye. Kendo kata ka ne riembo Adam gi Hawa e puodho to ne giwuok kama Nyasaye nolosonegi maber mane gidakie kod kwe. Ma tho ne onge, tuo ne onge kendo puothe Eden kata kech ne onge, duk ne onge. Duk nobiro sama koro Adam gi Hawa oseketho e nyim Nyasaye. Kendo kata tho ne onge nikech tho to Nyasaye wuoye ka Adam osetimo marach kore kong'ise ni notho kendo nocham kuon kuok e luya. Kutene nuti matek ka punda eka ne yud gima ochamo. To kinde machien Adam nodak ka ruoth ka onge gima chando ngimane nikech ne en ng'ama kare. To sama Satan nokelo richo e ngima dhano, richo biro kodgi, nitie gima ka richo biro go. Richo kobiro e ngima ng'ato to biro gi musikene.
to msike mag richo pek, kendo msike mag richo lit, kendo msike mag richo ok mi ng'ato bed kod kwe. Muma wache mar Jorumi ni msara mar richo en tho. Ten sama ng'ato timo richo to tho nwang'e. Kendo kata kano ngima to richo nyalo kelo tho e ngimane. Koro mae wach madona ler molong'o mondo iwinja. Keche ji mang'eny paro ni wach Nyasaye iyalo nikech dinde sani osieko mathoth. Gimomiyo iyalo wach Nyasaye idwaro mondo understand gimomiyo Nyasaye no miyo Yesu wuode obiro e piny kowe kom duong' mare polo mondo obi odag e piny kaka dhano. Gimomiyo Yesu nodak ka chandore, ka wuotho, ka nyiso ji wach pinyruodh Nyasaye nikech ji nolal ko ai puothe den kowuok e lwet Nyasaye. To Yesu ne dwaro mondo ji odog ir Nyasaye, mondo wachak wabed jo Nyasaye. Kich wan kod nyithind Nyasaye, tiye ka wan gi nyithind dhano. Koro mondo ng'ato bed nyathi Nyasaye, nyaka oyie kuom Yesu Kristo en Ruoth kendo Jawar. Kaka ondiki mar Johana Injili 1, kwan matindo tindo 9 nyaka 13. Mama wacho ni ler mar adier ne ni e piny, nobiro ir gige to joge ne ok orwake. Mano Yesu. To mama nodhi mbele gi duto manorwake, nomiyogi teko mondo gibed nyithind Nyasaye, e jogo mayie kuom nyinge. Nonyuologi ok kuom dwaro mar ringruok kata gremo, to kuom dwaro mar Roho. Tiende niya, ka ng'ato oyie kuom Yesu Kristo kaka Ruoth kendo Jawar mondo war chunye, to gino timi obedo nyathi Nyasaye, kaka ondiki e Muma. Tiende ni inyalo bedo ni Nyasaye nochweyi, iluongri ni nyathi Nyasaye, to seche moko in nyathi Nyasaye, ina nyathi dhano. Pok otimi midoko nyathi Nyasaye. Gima timo ng'ato bedo nyathi Nyasaye en koware, ma Yesu wuod Nyasaye owene richone. Kendo ka oyie kuom Kristo ko ai chunye ma iye no jaricho, mondo Yesu owene richone, gino timi obedo nyathi Nyasaye. Kendo mano nyalo miyo ng'ato ngimane manyo en go kapok oware nyalo lokore, mobed ngima moro ma joma nene wuoron to ng'ani owuotho kanye. Kara ngimani olokore nikech oyie kuom Yesu makoro otimi obedo nyathi Nyasaye. Ngimane koro ken ngima machon. Gima wuoyo dwa ni winj maler nikech ji mang'eny mistake wach miyalo. Jomoko paro ni kata ka koro wayalo ka koro ayalo TV sani, to ayalo ni mondo koro wamany jok malemo kodwa. Ok mane gimomiyo wayalo. Wayalo mondo ifweny ni tie warruok ma Yesu nokelo ni ji duto te modak e piny, mondo ng'ato ka ng'ato moyie kuom Yesu Kristo to warruok otimi obed nyathi Nyasaye. Ogole bedo nyathi dhano to kete obed nyathi Nyasaye. Koro Muma wacho ni wach ni en fuwo ne joma lal. Nitie joma kata kiyalo wach Nyasaye koro kaka wuoyo sani, ten gigo neno mana ka fuwo, kendo wach Nyasaye ok odwar winjo. Wan ng'ama kochak yal kaka koro achako yalo sani, to iyeloru TV mo sim TV modhi kama dhi amo chenjo channel uketu kod itime timbe moko mok na kare. Nikech gima timore ni jalni pok ofwenyo gima wach miyalo ting'o, be pok ong'eyo wach Nyasaye yalo nikech ang'o. Muma wacho ni wach msalaba en fuwo ne joma lal. To en teko mar Nyasaye ni ng'ama oyie mondo rese. Kendo ni wach mayalo sani kata gokinyi ni onyalo neno ni fuwo kikia, to nyalo wari e jela ma jachien oketie, kata obed jela mar midekre ma inisiko kok inyal bet mangima. Pile pile ituo, sakasa ituo. Wan gi joma odak ngima mar midekre ma kata ochiedhe kata odhi e osiptal kata miye yath to ok bed mangima. Mano jela kama Satan okete dhako kata dichuo, momiyo chake nying mar jamidekre. To wach mawuoyo ni nyalo golo ng'ate jela mar midekre, kech en teko mar Nyasaye ni jogo mayie kuome. Onyalo goli midekre michangi chuth ma daktari ok ochiedhi kendo, kech osechango ji mathoth kata kana wuona neno. Katibe kamibete ni sewinjo neno ma jomoko timo, ni Yesu wuod Nyasaye ochange kuom wach mowinjo kiyalo. Koro katibe ni tuo kata in jandulme magore piny, kata nyathi minyuolo ma jandulme mapodho malosre kama oninde, to wach mayalo ni nyalo golo nyathine no indulme kata ino nyalo goli indulme. Kech ndiko wacho ni wach Nyasaye ngima, wach Nyasaye tiyo. Obith molo ligangala ma dhoga ariyo. En gi teko molo teko te manie piny ka. Kendo wach Nyasaye
chalo mbom ma komuoch maber e chuny ng'ato to jochiende gi chandruok modak e ngimane make ng'ejano dong' makare. Kata jochiende omaki, wan gi jomoko ma jochiende chieno ma kata kodhi nindo gotieno nindo ok tere. Uleko gik maricho, lek maricho richo nyaka piny ru. Gino sando omiyo kinde muleko lek maricho go to kisran kode. Nitie gima kuleko to nyaka one kisran maduong' kochome. Nitie kit jochiende moko machiene i lek konindo. Mano nyen onge yadhe kata dhi Kenyatta ng'ama dichiedh lek maricho pok oyudi. Kata idu daktari mosomo gik moko te to onge yath lek maricho. To Yesu mayalo sani kata wach mayalo gokinyi nigi teko mar waro chunyi kendo golo jochiende mag lek maricho ngimani kata kaka iwinja sani kibete odi kanyo. Kaka inena kabete TV kata wuoyo ka wach mayalo donjoni to kata isebedo kileko jochiende madei kata gilawi kod gik moko kenindo. To teko mar wach mawuoyo nigi teko mar goli alwetgi sani. Malek maricho weyi. Nidong' ng'ama kane. Muma wacho ni wach msalaba en fuwo ne joma lal. Ji mang'eny ok ong'eyo gi teko manie wach Nyasaye. Teko manie wach Nyasaye chieng' moro achiel ondiki ni ka Petro kod Johana gidhi e hekalu saa 9 mondo gidhi gilam Nyasaye to giyudo puth moro manobedo puth nyaka aimin. Hike koro ng'eny. Ikelega idho hekalu kanyo mondo kwech. Pile pile ting'e tikele ikete dho hekalu kopedhne oguna piny to miye mkebe lwete to kwayo saidia. To koneno Petro gi Johana kabiro jomoting'o wach Nyasaye man gi teko, joma noneno Yesu go wangi manowuotho gi Yesu manochiemo gi Yesu mong'eyo honni ma Yesu od Nyasaye nego, to kwayo gin miyau. To mwacho ni Petro ong'iyo wang'e to ng'ise ni iwinjo wan pesa kata fedha gi dhahabu wa onge go, kech mago timi pile to weyi kidong' puth. Pesa tin wang'o midoge ot kikwano kata alufe moko mani mende neji omi kikwecho to poko mi chung' mi bendi wuok kore dhi many mamagi. Koro wan fedha gi dhahabu wa onge go. To gima wan go kawuono mwami ang'o ma Petro nigo? Petro nigo wach Nyasaye. Petro nigi Yesu od Nyasaye. Petro ni kod injili. Emodwa miyo puth ma onge tiende. Nyiso puthno no fedha gi dhahabu wa onge go. To gima an go imami. To nyiso puthne nying Yesu Kristo ma Janazareth amalo mondi wuothi. To mwacho ni teko no donji choke mag puth choke ne ochako riere. Ma puth ochikre malo mo ag ng'wech karingo ka donje hekalu kama no ok onyal ga donje. Kech chik jo-Yahudi no koyien ng'ama ong'ol mondo donje hekalu mar Nyasaye. Chieng' no puth no donje hekalu for the first time nyaka ne nyuole. Kech Nyasaye otimo hono. No neno ng'wono kod hono mar Yesu Janazareth kokalo kuom wach Nyasaye. Wach ni nyalo mi donje kama ji ni ok ong'endi donjie. Kendo wach nyalo chopi gima ji ne wacho no kenyal ne iyudo. Wach Nyasaye nyalo timo gima ji wacho no kenyalre. Kati be ni sedong' chien e kind ji ma ji ochayi. Manyaka nyithindo monyuol e toki wuoyo ni marach nikech gichayi. To wach ma wuoyo ni nyalo miteri mbele gi ma gine kikalo gi kech wach ne teko. Jok manogo ni ageng'a ni in gima ber ma nyayudo ngima ni onge. Nya neno hond Nyasaye kiyie kuom wach miyalo. Kendo kati bed nyako ma ji osewuoyo ne marach. Seche moko jachien okete ni yudo jok mokendi to weyi. Wan gi nyiri moyudo ng'ato mowuoyo kode maber mondo gidag go. Kendo gichako plan mar keny magiwuo ma seche moko be koro kel nyako osiepene mo introduce kuom chwore madwaro kende. Ta chien gimoro biro matin to ketho gi jalono mowacho rum kamano. Wach mi osiepeni be tiyo ng'iyo wachni ma kata kinyiso ng'ato na yudo ng'ato monego kendo ji wacho mago kawaida mari. To wach ma wuoyi gokinyi sani nigi teko manyalo goli e jela mar lit mi in go no. Kech wan gi ng'ama lit mokale miyo kata gotieno ok onyalo nindo. Kata en gi pesa odak maber lakini nitie gima tame nindo. Mawuoyo gi chunye machame mago kod chunye mbaka. Wacho midhero to in gi mwandu. Yonge ngima makare in gi tuoche mag dho chuny maremo. Dho chuny rami ka gima do pudhore oko nikech stress ma in go kuom gik matimore ni. To wach mawuoyo gokinyi sani en gi teko mar goli gik matimigo. Mwacho ni wach msalaba en mana fuwo ni ng'ama lal makia. To en teko mar Nyasaye ni ng'ama yie kuom wach miyalo. Ukinyi yie kuom Yesu Janazareth mawuoyo kuome sani. Wach ruotha yien kech pek mar chandruok oromo chunya. Wach miyo seche moko chunya gombo chamo sum mondo adera. Kech wich kuot ma an gi kind jowadwa Roma. Aonge kwe kata kani kind ji aonge kwe kata kakal edo ka jomong'eya wuoyo taneno minan anima giwuoyo kuoma. Kech gima tima oromo chunya. Nyasaye ma wuoyo kuome gokinyi sani nyalo resi.
lwet gima timore no. Muma wacho ni wach msalaba en fuon joma lal to en teko mar Yesu ja Nazareth mar reso jomo yie. Koro ne watini nyalo golo ng'ato kata benno iri ti jomoko majuoke moko noloko ndhoch mono oro gimarach matimre ni ngimani. Moko jochinde go dagi kata ke en ng'ama dichuo to konyal kendo modag dhako. Jochindo kete gi chuny mar masturbation. Mano gima time makato tem no yud nyar ng'ato daggo to chuny masturbation sande otami keny otami dag dhako. Mano gima wuotho kodi ng'e kendi mono sirini. Kendo ni gima timi ma inimi ng'eyo kata mna ng'ama dhako kata nyako. Wan buchene mag masturbation chando. Onge kwe gino openyo to gini doya nang'o. Isetemo seche moko no donjo kuomi kane ini group mar school kama ni some ka ini high school ka ini boarding. Imusiepe norwakie to gini koro dongo kodi kata chuny lesbianism nyalo sando nyar ng'ato. Yudo kotami ma in joma chuo kiromgo. To kinyi sama wuoyeni wach mayalo ngo teko manyalo pudhi lwet gik matimigo ok nyal tamo Nyasaye. Muma wacho no wach ni en mana fuon joma lal. Beido kichunyi ti neno gik matimi molo pesani. Pesa in go to in go e jela. Ichino sandi go pesa makata mit pesa koro kine. Dungi wani ng'amo somo marieko ma skulu nego bene konye. To yu chindo make gi sombeno otime moko chal ng'amo dhi skul. Odwanye muduoke chien mogik manyaka jomoko somo koro loye. To yin seche moko nikere gi degree adek to ko chal ng'ama nigi degree. To chindo dino nege somo te. Uruaki kori do sandi. Nipenyo ta ana kosango. Ana kosango. Onye dino kata yor tich. Gisombi gote. Because teacher dear mi kwa ng'amoko negi kwa. Ng'ama kami to bayo ni wach. Mi bendi iwinjo kalitni. Seche moko jechin nyalo tami makatin gi rieko mar sumo monigi tich makonyi to tami tich monigi ti. Omiyo jomoko monego cham obwongo nego cham rieko mar ne gisomo jechino dwoko tiyo tije magagoko mago kunyo mtaro giting'o kite rieko mar skul monegi bedgo manager kata onegi bedgo jatelo kambi moro kata onegi bedgo office moro malong'o jechino bagi motami adiri bende kata kibet kendi tiwacho ni piny otama wacho mise lose hope ni gima ber manyalo timre ni oge. Wanyisi ni geno pod nitie kuom wach mayalo sani ojakel geno ng'ama onge geno. Wacho ni nomiyo puth manonyuolo ka onge tiende noyudo tiende mobedo gi geno mochung' mowuotho bodok dalagi monyombo mogedo mobedo ng'ato kata ji oseweyi wach ni pod nyalo konyi wach ni pod nyalo duoko geno ngimani kata jachino no ane piny to donjo kuomi gi chuny mer mar kong'o oketi luongi jakong'o adier ti jakong'o mabindi ng'eni jakong'o ijakong'o makogo kinyi duogo godhiambo kogo satiego oke ka nyithinde ema miel kodi to bai kodi kite kechwi jachino dwoko to ilevo mag nyithindo matindo emi wergo e plot kia oko ing'ama riek maduong' ma hike ng'eny jachino ketho paroni yor mer ijakong'o makosemer tiduonyori michal raura mokinyi penyo to wuon ng'ani timri ga nade koro ka wang'iepo jochiende go chieni in be sedwaro yo magini nyalo ago kuomi pokinwang'o kawuono kelo ni yo en Yesu kende ema nyalo pudhi lwet kong'o mar ura momakino kata bed gi remb dalau manonego kwaru no madho mayudo kotho imtaro ka pio donje dhoge baba ni be nyo madho makong'o nyobaro kode botho katera kodhi tero dhako moro modwoke mna ken maiti in be kong'o no baro kodi imadho mi ken nindo kanye wach no dhi kodi magino rwaki nyaki chodi chodo nyomok chal kodi. Wan gi jochiend ura mar mer manya chieno ng'ato mokiti jechode ma in ichodo nyaka dhako moko ne gichod kich gino gi remo to wan gi wach man gi teko manyalo pudhi lwet chuny ura mar merno momiyo in nyithindo minyuolo ok nyal dhi skul kaka nyithi chuo weteni ti uchamo msara morom kodgi in pesa niken mong rumo ka kong'o nyithindi okoso school fees kata sama wuoyeni inyalo wuoyo king'ari kalong'oro mikiwothe barabara kata kamano nyithindo lewe otoko dhi skul chiegi ti utich mokonyre gi dhako machiegi mondo ti yaka nyithindo chiem in kong'o baro kodi odiro ken heroni oken morni to Nyasaye mayalo sani nyalo duoko ni gene ngimani. Momo wacho no wach msalaba en fuo na ng'ama lal wiye lal osiepa nikiyalo wach Nyasaye ti twenyori isungori to bende kwamo kati twenyori unigi yaw chunyi mondo wari kich waru kende man go duoko ngima mar ng'ato kendo waru kende ema nyalo chungu jochiende masando ng'ato kata nolokni chunje moko mawuotho kodi wan ng'ama kawuotho to unjo kage ma jomoko wuotho toke ento neno jogo ng'achiel to kjal neno moro be kata kanie ot oneno jok mobiro ne ot
kendo konindo nendo jok mowuoyo kode tame nang'o ma timore na. Nyasaye ma wuoyo kuome nyalo riembo jochiende go te ngimani midong' ng'at makare ma ngimani okwe ma Nyasaye orito kiyie kuom wach moyalo ni. Mwacho ni en ofuwo ne ng'ama lal. Yie lal jochiende obaro kodi girwaki gik moko ne gitime ma gidwani tim, kata kidagi to gichuni go thuon itimo gima ibende kisetime koro ka chunyi doko malit wach da tim ang'o yaka wang'i epon kech gi umo wang'i isedwaro ka kiwuogi gima timore no tamore kawuono kelo wach manyalo goli kanyo wach Yesu wuod Nyasaye man be no maka ka piny osedong' koda ka osigo loya ka onge geno ka gima no osekethore ka se lose hope. Wach na winjo wach mano maka moduoka bedo dhano kata jusi kwan useless kata onyuoli kind jowadu to weteni gi nyimegi ni osetengi kit gima timi oromo gi ok gidwari. Wuon gima nyalo tengo ng'ati dier jodalagi yudo kain modong' kodi anyuola no jomoko to dhi adhiya maber into imo maki okwamo kodi nyalo mako kata nymugogo maduong' e dala yudo ka nyithindo ma toki to dhi adhiya tedo to daki utegi into tedo tamre ma kidhi tedo tiduogo kiywak iromo hawo marach pile gi jok makendi. Umiyo seche moko nyuolo nyithindo duoko mama ni e dala ema pidhoni in iwuok idhi dwaro med kendo tiyo tije moko mok chal kodi. Jachien no dagi no kinyal kendi midagi odi wach mo nyaka nyithindo uchayi kendo kata kalelo timre dala kata ka gimono ni e dala tiyudo ka nyithindo matindo ma itoki wendgi obiro rwako into mari mirwako onge mirwako wend nyithindo ma itoki ni emitiyongi. Jachien no miyo chunyi doko malit wach mo seche moko in gi sigu gi nyithindu kuom weche ma gisewachoni to Nyasaye nyalo tieko wach matimi no. Yen gi teko gima tame onge ojakel geno ojaloch ni joma dware onge gima nyalo tamo Yesu wuod Nyasaye. Ukinyi ni kata bedo tuo moseyware kodi omai pesa samatino duogo motino nung ni tuoni matidi lungo ni tuo ng'ane cho duogo wan gi teko man kuom Yesu ja Nazareth ndiki ni kumuri mo mar chwat mar Yesu Kristo ye mosechango tuoche wan jomo yie kendo kiyie kata sani to teko mar chang biro limi kendo Yesu nyalo changi kuom gima tamo rieko daktari kech wan gi jomoko mi iwinjo kitwa adier kendi tuo makata ng'ama ni tuo to kidhi hospital to kipimi to yudo tuo onge osepim gik moko te tuo onge lakini dendi dhero tuo dendi rami yunge geno mar bet mangima mano gima koro tamo dhano diko wacho no mok nyalre kuom dhano nyalore kuom Yesu. Kuro kawuono okinyi sama yaleni adwani bed gi yie chunyi kawuono mondo kang' walemo wa ichomu Nyasaye gi tuoni mosetamore no kata ine ward gokinyi sani nena kininde hospital adwani bed gi yie kawuono wach mayalo nyaki changi kata bed tuo moseyware kodi ma in and off and on dwa chiel ngima dwa machiel ni ward kawuono adwani yie onge gima tamo Nyasach Israel ibro chango kamininde no michung' malo mibed ng'ama ngima kata bed jachien moket ni dhako kimako itonego nyathie imaywa oko gi choma kiyang'in golo nyathi motho i jachien no keti osandi kendo dagi no kinel neno ber umiyo seche moko ilit ni ywak kata kinye sani ywak odi kanyo akelo wach man gi teko wach man kod geno wach man gi loch wach matimo no granyisi bed gi yie kuom wach mayalo sani Nyasachu odhi timo ni hono kendo gimosebedo ka sandi no kiki chaki par ndo tam Nyasaye moyalo sani bende ne gi chunyi ma iye kata bed jachien moseketi ni yudo pesa to pesa kethora kethelweti kata yudo pesa monego timo gima nyalo konyi pesa kea kata los pesa ndo timo gima monego konyi kesran biro mai pesa kawuono nitie Nyasaye machungo yamo gasasia biro timo ni ng'wono sani duchuo kata bed jochino tami kendo monuwe matindi ol kod kendo Nyasaye mayalo sani dhi timo ni maber. Adwaro lamo Nyasaye ng'ama nena ire gimisewinjo ka chunyo gikie gokinyi momoto no wachine na fuo mna ng'ama lal to ene teko mar Nyasaye ni ng'ama yie sandi kuom wach mayalo kawuono Nyasaye nyaka tim na ng'wono asego lamo roma asewuotho kod piny gi maber manene ngima na onge kwe paru ga chidhe na doromo ngima na kawuono adwaro mondo Yesu miya kwe wabro lamo kodi Nyasaye maduong' kata in gi school ka certificates magi migogo lamgo pilego yaduni tinge lweti nikech adwano lam kodi Nyasaye sani Nyasaye maja yaw mondo yaw yir tich kendo Nyasaye mondo timni maber adwa lamo kodi in minena
koro yud yie kiwinjo ke chunyi dwani go chonge piny gande chonge piny kata ke chunyi limini mak TV minenani mak mondo alamu kodi Nyasaye walamo Guru maler Nyasach Israel akao dhako ni akele lweti sani dichuo ni akele lweti nyathima nyako maywago pi wang'e ruoth akete lweti sani nyaka wini Nyasaye maduong' ne jaduong' ni kata dayoni Nyasaye kum wach matek ba jasigu anego piny ase umogi goloch mar Yesu manochwer kenda kelo gi lweti jalo matuni kum teko mar murimu mar chwat mar Yesu ja Nazareth oro loch mar change ngimane sani iro kamano wuoro maler kum timo ng'wono kilocho no jok ma chunygi dwari ase yie chunya ma igo kinye sani ng'ato ka ng'ato mosego chonge piny momako TV kata mokulo wiye kalami sani ruoth bade mondo timne hono kum gimokwayi iro kamano kum gwedho joneno timne gi ruoth mondo nyingi mo duong' alami ka yeni se locho e nyingi Yesu Kristo ruoth amen ago Nyasach polo kod piny erokamano mwaselamo kodigo kinyi sani gima dwan mondo awachni en ni bed kodi yie maduong' ahinya kuom Nyasaye mwalamo to yie ni no mondo goli oko mondo dwar kaka dichope kanisa kamia Injili mondo imed winjo wach Nyasaye manyalo mi chope gik midwaro amalo dwar kanisa miya Injili mar warruok mondo donj kanyo wach Nyasaye miwinjo brogo kod gima ni atwa kendo bro chope gik madongo kendo bro bedo janeno koro wuog oko idwar wach Nyasaye atieko ka fulo nyinga kendo an Bishop William Abol an jalego mur malanga e piny Siaya County dala wan matera school kanyo sani adak e piny Nairobi ka dak e piny Olympic Kibera kendo piny Kibera e kama ne kanisa kama tich Nyasaye arwako joneno duto te man machiegni e piny Nairobi ka mondo ikaw gari ibi e kanisa kawuono mondo warom kodi wapuonjre kendo wamed lamo Nyasaye weche manade bade dwar mondo wakonyie lamo Nyasaye koro ki oko kichopo town dia railway tidhi yudo gache namba 8 madhi Olympic Kibera kichopo Olympic stage lor kanyo namba mag sime maga maringe screen ka kikao tigo mondo miya direct ka kichope kanisa kama antie kata kawuono koro yud thuolo mondo ibi warom kaine piny Ugenya Sega kanyo wane gi church wan ga kanisa piny Imbo Senge e piny Matera e piny Mur Malanga wan ga kanisa kanyo Barding kanyo wane ga kanisa wan kanisa piny Ng'ia wan ga kanisa piny Asembo Yude wan ga kanisa piny Kabondo wan kanisa kuno mopogore Kigosim kaini area kama kanisa wanitie kata piny Kayole kanyo wan ga kanisa tabro mi namba mar pastor man kanyo mondo tudrugo koro igo sime mondo wawinjre kuom wach ma inyalo dwaro ng'eyo namba mar sime ni 0721 280025 0721 280025 Airtel number 0782 495 083 0782 495 083 inya yudo puonj maga be YouTube kidhi YouTube dwar kata search Bishop William Abol mane nying metiyogo YouTube ibro yudo puonj kod wach Nyasaye mani account maga kanyo mabiro gwedhi Nyasaye mondo gwedhi uduto te nyaka Jumapili manyien shalom